Machiegni kendo nyako Ramogi kineni ma jo Kenya pod dhi nyime gi yuago mosenindo ngire Prof Magoha mane jatend migawo mar somo. Jogo mane gitiyogo osiepe kod wede mamoko medo chopo mar kuyo kanyakla gi familia mare. Jalup kansela mar mbalariany ma Nairobi Professor Stephen Kiama ne otelo ne jogo mosetiyo kaka jalup chancellor mar mbalariany no kendo gichwalo kuyo margi kanyakla e dala Magoha mani Lavington, Nairobi. Jagoro mar kotu Francis Atwoli bende ne ochopo ka e gwenge mag Geme County ma Siaya bende ikruok dhi nyime ne ik mar owadgi Magoha mosenindo Richard Magoha. Lit gi kuyo pod okwako anyuola kod osiepe mag jatend migawo machon mosenindo ngire Prof Magoha. E pare ma Lavington, Nairobi, welo pod medo chopo mondo kugi anyuola. Jagoro maduong' mar riwruok mar jotich kotu Francis Atwoli mane ochopo yuago Magoha e kind jotelo mamoko oyuage kaka jatelo mathiring'inyi. Because of our Professor George who has left us. Mama, I have no words, but let other Kenyans simulate. One of the things that we as workers will remember him for is that he was not corrupt. He was a serious man, and indeed very serious, because he called me one day and he told me, I don't want your son in my university. There are very few people who can do that. Jalup Chancellor mar mbalariany ma Nairobi ngire Stephen Kiama notelo ne jolup chancellors mag mbalariany no e chopo kuyo gi anyuola mosenindo Prof Magoha kagi wacho ni lokruok ma Magoha nokele mbalariany no wich okano wilgo. University of Nairobi, kama wantie Faculty of Health Sciences, nogero part mar faculty no, to kendo be notimo research mang'eny kaka prostate cancer. Koro waparo, wabro ng'iyo kaka wabro ndiko book mar rapar, wabro keto symposium, ge conference, wabiro invite ji mang'eny, dakteche mang'eny, jomantie sectors mar high education, mondo gibi, mondo gitim conference, kendo gikel papers, mondo gibi gitim twak, nikech kaka nose konyo country maduong' ahinya. Koro wapod wabiro timo memory mare. E kinde ni chenro mag ko kare mar yueyo ngire Alex Richard Nyabera, ma en owadgi mosenindo Prof Magoha dhi nyime dala gi mantiere Game County ma Siaya. Kaluwore gi chenro mag anyuola, Nyabera mane otho tarik 6 dwe mar 12 higa mokalo ibiro iki mokwongo chieng' Ngeso jumani kapod ichano chieng' iko mar owadgi ngire Prof Magoha. Wasetemo mwanyalo kaka wan joma nie ground, wan kod liel manye wagero mar owadwa Nyabera waseiko kendo waseketo tile liel karbur wan go sawa wan tayari makata ka body biro to yudo ka waonge shida mora mora. Kuonde modong' kaka ot maduong' wasetieko, od jatich wasetieko, cho wasegero, kendo king'iyo mwalo kacha tineno ka wan kod tent jo catering osebiro giendelea kod shughuli.